kacha to jopiny kare yiero jotelo nang'o mondo mi gidhi od bura kacha kama mokwongo kata sama gigoyo ombulu e weche mag paro mag chike to gionge. Gima adwa wacho Cleophas ni bunge kata kawuono nitie gik mang'eny makatimore. Ndalo moko niwinjo mana kata ka Sudi bunge ma Kapsaret wacho ni en onge sama odhi gi ang'oa e od bura, odhi timo biasache oko. Mamano nowacho e TV and everywhere. Omiyo jood bura gadieri samoro jomoko ok dwa kata dhi e odno, en ogik sign in to timore nade to wuok, ma which is so bad. Onego gibed ni gibedo kacha gi contribute motion moro amora mantiere. Omiyo ng'eny bura kawuono jo committee kata bunge neno ni gitieko wachgi gi committee level. Koro mondo ji odhi assembly kacha chande e od iyudo ka koro ok gidwa dhi. Omiyo koket chik moko ma kaka iwinjo Wetangula temo keleno, samoro nyalo control ji, odhone ji be ng'eny. Samoro nyalo dhi kacha kata log in mondo mi yud gima idwa wachi, inyalo rito nyaka ang' samoro saa timi nade wey. Koro miyo nego gibed gi system moro ma at least kata ka ji odhi kacha to time mitieke od bura kapok iwuok kata en 1 hour or 2 hours ok iwuok kata idhi tiduogo. But koweya nini ji ng'ato gika log in dakika achiel en osewuok otimore nade to reflect ne en e od bura, and yet is not even there for the whole day. So the best thing en ni gitemo nyaka giloso kata standing orders moko mag parliament mag assembly mabiro wacho negi ni ka ng'ato dhi od bura onego bed e od bura, kodwa dhi timo biashara to kara wene joma dwaro mondo legislate e od bura mondo mi oyier mondo tim tijni. Omiyo wabiro bedo gi representation moko ma samoro ok nyal winjo nikech ng'iya ji, they don't even study even the standing order. Gidhi adhiya kacha purposely kama jomoko wuok dhi timo dwachgi. Omiyo ka speaker ywak kako ywakno, aneno ywak right nyaka koro ging'i ways ma gidwa contain godo jood bura mondo jood bura obedie assembly kata ka sere moro iloso yudogi. Ok ne kidwa impeach jomoko kiyudo ka gibedo mobilized ma gin kanyo gidwa ti erokamano. Dr. Mark, jogi okuoyo od bura giwuoyo liete picha ni kane dhi nyime osiemo nyaka jo komiti mawacho ni kelo pen chike ma ok oromo kata moko otegno ma kata kochopo kacha to lwar kata jopiny yudo ng'ur mopogore opogore pen chike kata e paro mag chike miloso. Jood bura kok giwuoyo od bura oyango ni moko loso e liete ma en bende odhiye e liete go giwacho ni wadhi go ombulu, ka chopo chieng' migo ombulu jaod bura ni onge, to gin jood bura moyier mondo mi obed e od bura. Jogi ni ka kanyo ing'e ni kata liete gi be ok gidhiye. Gidhi mana liete madongo ma mibro kawgi ka giwuoyo. An aparo ni speaker Wetangula ok owinjo ywagi nikech en kaka speaker en owuon en gi system monyalo keto godo ni jood bura owinjo bede od bura. To be ing'e ni en ema ka bunge dhi wuoth to en ema nyaka ochiw thuolo ni mbunge ma kama odhi wuoth, kata bed ni clerk ema timo mano administratively to en be nyaka ochiw ang'o